Kadwa ketwaka odipo bende nyaka sani bu setemane bende lalruok makare kata osechako neno kalure un kachiel kod sirikal winjo kanyo ka Bencliffe wacho ni winjo beni en obedo twak kin sirikal mamalo Public Service Commission kachiel kod mano governors bende wanyalo wacho ni lalruok moro makare osetemo bedo mar mondo miyo ne dwaro magu duto okete time yo makare. Erokamano. Lalruok osebedo. To kosebedo lalruok achiel wase lalore gi jogi eki e kinde moniang' kochakore higa mar 2023 mane contract makwongo ne rumo. E sa lalruok noero nwawinjore ni idhi medgi contract mar higa achiel manonego beni rumo dwe mar ang'wen higa mokalo kasto imiyogi orak mongirore. Kane gik dwe mar achiel higa mar 2024 to sirikal nochako lokore, manyiso ni winjruok manwabedo godo ne gitimo ka gima giwito oko ka giwacho ni gionge pesa. Gidwa ni gichak gimed jogi jo USC gi eki orak machielo mamano ok winjruok manwawinjore kodgi. Anaparo ni ka ji osebedo piny mobedo kaka joma dongo to gi joma odhi sikul ubedo muwinjoru mundikoru ni ma e kaka wadhi timo makata na kaka commission mar Public Service Commission bende odhi obedo piny mogolo advisory owacho na pana jogi med gi buru mana achiel to e wiga achiel kani onego bed numanyo pesa mudhi keto gi godo orak mongirore. Ma en gima nosendiki keto piny mowacho ni ma e gima idhi tim. To gidhi gilokore. Koro ka gilokore ing'en Kenya ka endi nigi timbe moko magong'ielo to ok wan jok moko ma straight forward. Mane momiyo ineno kaka koro walemo kaka walemo ni eri. Samoro ng'ato nyalo goyo lemo ni eri gi chung'. Nikech ang'o? Kan wasewinjore ma Public Service Commission ma en commission manie constitution ma Kenya. Ma advisory ma gikelo en advisory ma binding. Kendo gigolo advisory no koluwore gi pend chik kaka chik owacho nonego bed ni gitiyo. To jogi biro nwa jo governors to giwacho nwa ni nitie summit mane gin godo mane gibede gi ker to gi governors 47 kaso giwacho ni e summit no ne giwinjore kendgi kigin ma wan kaka wan jotend mag riwruok mag jotich ne ok wabede e summit no ero giwinjore ni mondo jogi ochako medgi orak mar higni 2. Koro idogi penjori ni to summit maonge ei katiba wa mar Kenya to gi advisory mar mowuok e commission manie constitution man monego beni itiyo godo. Nikech gin jo siasa to kendo giwinjore ni gi joma tek ginyalo wilo lwet ji ka mondo gima gidwaro ne modhi mbele ne gidhi ma gimiyo jo UHC gi Mosainya kuom ng'ade Nicholas ing'isa ni wadhi achiel kachiel.